Jod bura mamadhare Anthony Oluoch ochwalo paro mar timo lokruok ne chike matayo somo mar chuno sirkal mondo yang jopuonjre masomo e skunde mang'aw e kuonde dak ma yuto mar ji ni piny kik we oko mar lai mar somo. Oyango ni nitie skunde moko ma ok yudre kidieny mar skunde mag sirkal kata mag ji giwegi, kato skunde go yudore kuonde dak kaka Kibra, Madhare, Mkuru, Obunga, Nyamasaria kod mamoko. Kaka jafwambo mar Okristo Wino lero, skunde go gin ma ochak gi riwruoge, grube, kanisni e kind mamoko. Kao loso e nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, jaod bura ma Madhare Anthony Oluoch lieko ni mohewo jopuonjre milion 2 modak e kuonde dak mayuto jopiny ni e piny masomo e skunde ma wethweth otuon ratiro mar somo gi piny owacho. Close to about 2.something million children who the government neither provides for in terms of capitation, planning for infrastructure, allocation of teachers, continuous learning and improvement, and generally access, equity and equalization that is extended to everybody in this country. Kaluwore gi Anthony Oluoch, magi gin jopuonjre masomo e skunde manie rang'eng ma wethweth ma ok oyang kaka skunde mag sirkal kata ji giwegi. Chik moketni wacho ni jok ma wanyalo keto e budget mwa budget negi gin mana nyithindo madhi e public schools. To an gi nyithindo 56,000 ma because ok ginyal dhi e public schools infrastructure no onge. To skunde magidhiye ma parents ginyalo tero gie manitiere gin informal. En sikul ma en mabati to Jumapil en kanisa. Oluoch lero ni magi skunde mayudore e kuonde dak ka Kibra, Madhare, Mkuru kod bombe kaka Mombasa, Nakuru, Kisumu kod Kitale e kind mamoko. To nitiere nyithindo manitiere Obunga, Manyata, Nyawita, Madhare, Mukuru, gintiere Mombasa kucho, gintiere Likoni, gintiere Kitale. Gin nyithindo mok dhi e public schools, tok gidhi e private schools. Gidhi e informal learning structures. Midhiero maduong' ma jopuonjre gi kalo en ni lai mar somo koyangogi gionge kod namba moyiedhi mar jopuonjre mar NEMIS, ok giyud kony mar omenda ma sirkal miyo jopuonjre, kendo jopuonj magi ok opwodh kod duol mar TSC. Osuru kata pesa miketo mar budget oketne gik mokariyo ni either in a public ka in a private. Sirkal nokelo gimoro miluongo ni compulsory free primary education kasto gi 100% transition. Nyithinda 56,000 to gi countrywide magichopo 1.8 2.3 million. Jogi sirkal chal ka gima wacho ni gi onge, ok gi exist nikech ok gi budget negi, ok gi migi capitation, teachers mag TSC ok migi, matiende no wegi kigin mondo gitimre kaka gidwaro. Mano en gima ok nyal timore keche i katiba 2010 ne wawacho ni nyaka bede equity, non-discrimination to gi equality. Kaluwore gi paro ma ichwalo kod Anthony Oluoch, mana kaka katiba ochuogo lemo moyiedhi mag telo ne joma mine, jogo modak kod ng'ol, kaachiel gi ogendni manok, sirkal onego nywan jopuonjre mawuok e kuonde dak mongohore masomo e skunde ma wethweth e kidieny makamano kendo miyogi kony mar omenda. Akwayo jo komiti mar mondo mi ging'iyane mondo gielane interpretation kata definition mar basic education. Ni basic education ni en ng'a. Akwayo ni mondo obed public schools, private schools ka bede, to bende gikete informal schools as an affirmative action measure. Kaluwore gi chike matayo somo mar 2003, nitiere kidienje 2 mag skunde mag sirkal kod skunde mag ji giwegi, gino maketo tenge skunde ma ok yudore e kidienje 2 go. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E weche mamoko mag somo en sirkal ka okale migawo mar somo chano ndiko kwan